Nyakoromo gi e chenro mar ng'e gwengewa kaka nasenyisi kawuono ni warango sigand gweng' ma Akala manitiere Gem e kaunti ma Siaya. Jogweng'ni nikod ng'eyo mane ewi kaka nying mar Akala ne ochakore? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kaka tich ariyo ka tich ariyo kama odhi kendo olimo gweng' moro to kawuono ni gweng' mar Akala. Winjane ng'e gwengewa. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod luorore mana e kaunti ma Siaya kuma owuok e gweng' ma oyude ofuyo ma odhi opiyo e gweng', chiro kata senta mong'ere ni Akala mayudore e sub kaunti ma Gem. Ka isekalo kata iselimo kata isewinjo ni kamoro iluongo ni Akala, ang'o miparo ni ne omiye nyingno ni Akala to nochakore nade? Wagoyo mbaka kod jodak kaachiel kod johala mawuok e alworani ma Akala mondo ginyiswa ni to gin to giparo nade ang'o ma dine mi chak gweng', senta kata chiro ni Akala. Akala kadongo to wach mar Akala ni ne nitie jaduong' moro ne loso ga ndiga malo but Kombogo kacha. Jaduong' no ne en ohero rwako akala mano kaka jodongo ne wacho. Koro akala be noloso ga kanyo. Koro ema ne nying ni nowach ni ah, ka ochake ni mondo oluonge ni Akala. Akala kae nochak ni Akala nikech ne use akala. Akala ne en chiro matin kendo dhano norango ka thagre ma onge kuonde ma ji ne nyalo betie. Omiyo kwerewa machon noneno mondo ochak chiro ni Akala mondo wanwang' konyruok kama wanyalo yudo e yuto mar oganda. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod gima giparo mane omiyo ochak kae ni Akala. We koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng', senta kata chiro ma Akala, gimomiyo ne ochake ni Akala to nochakore nade? Akala ne wajabedo ga gi wuora, gin ema ne gichako Akala. To ne ojapimonaga ni Akala ne kaendi nipidhe kal. Koro ka nipidhe kal, koro ng'eny ji mane biro diere noyudo ka onge pesa, iyudo ka ji biro mana gatonga, jo Uyoma ka biro to biro gi rech, to gidwaro kal. Koro giwilo. As koro ema koro ka gigi nene ni wadhi Akala, wadhi Akala kawo kal. Koro ema ne nying Akala nochakre. Nipuro kal mang'eny kon gi kon to ji ne biro waro to dhigo e pinje kon gi kon. Nomiyo Akala oyudo nying maber kata nitie nyithindo ma be nonyuol mi koro chak Akala. Akala, humbe landore kod weche kata timbe mage. Umwa landre kuonde moko nikech kaka wan jo South Gem ka wapuro niang' kendo wapuro nyaka alot. Koro ng'eny joma kuonde maboyo biro wer Akala ka. Waro niang', waro alot, waro rabuon, to waro nyaka machunga. Rabolo be ng'eny koni. Akala ni e Gem to jo Gem gin joluo to ung'eyo jo Gem gi sombgi kod nyadhi margi. Omiyo Akala nyalo landore kowuok e gik machalo kod mago. To Akala nyalo landore kendo nikech ma e chichwa mwayude chiembwa mapile mapile kendo en e chiro ma bende revenue ochoke mamalo ahinya e Siaya County ka. Wahero pur. Wapidho niang' mar rabuor minyamo ni Kampala, mar sukari motamo wapidho nikech waonge factory maloso sukari. Oduma wapidho wagolo e puothe. Rabuon bende wapidho. Poyo gini, rabolo gini bende apidho ka nitie. To gin dongruoge mage ma Akala osenyuolo e ngima jodak kod johala ma kae nyaka ne ochakre? Sani wan gi stima kae kendo pind be wan go wanyalo tuomo pi maler wamodho mago wanwang'o ei Akala ka. Gedo nitie, skul bende nitiere machiegni but ndara to pod wan gi problem ka ndara mawuok ka polis madhi nyaka Puoche. Ndara no rach ma kata kogoni sim ni iom jatuo ikele osiptal Akala to ok inyal chopo. Wan gi moro bende wuok Akala to dhi Wambusa bapawre nyaka Puoche. Ndara no rach seriously. Koro mano ema wakwayo ni kapo nono ni sirikal nyalo ng'iyo kaka nyalo losonwa barabara to nyalo konyowa. Sani Akala kiwuotho e iye tinwang'o ka Akala nigi kiosk mag pi ma ng'ato ka ng'ato nyalo nwang'o pi kamoro amora ma owinjore ma sani pi ok theki. Mar ariyo, Akala naneno ka onge oganda mang'eny mabiro e iye but gi sani aneno ka dongruok nitie kendo population mar dhano ni malo. Sani kinachako aneno ni Akala chiche oidho, dongruok bende nitie, buildings waneno ka mane onge chon, ndara be aneno kokalo maber kabisa ma sani aneno ka Akala bet dhi mbele kabisa. Wan gi skul kacha Akala Township aneno ka nitie, Skunde moluore bende nie bathe ka, omiyo dongruok ma Akala aneno ka ber. Osiptal wan go makare, aneno ka osiptal dhi mbele kendo tiyo. Akala ni ne en bungu. Ne nitiere udi moko machon manoger kapok onyuolwa. Ema ne nitie Akala ka. Mag lum to ne gisagolo. To mana mag kaka mineno mantiere ei chiro, moluoro chiro gi. Ema ne nitie to ng'eny gi osamuki, osamuk. Koro sani wan gi maendeleo, waneno ka wan gi maendeleo mar gedo. Wagero grofa, wachak wamedo moro, wachak wamedo moro malo ka. Moro bende wan godo e iye kacha. Udi matindo tindo midakie gi bende wan godo mabecho. Kata obedo ni Akala osenyuolo dongruoge 1, 2, 3 minyalo kwan kendo inyalo ne. Rem mage ma jodak yango ni pod gin go ma kokele e alworani Makala to Akala biro medo dongore ma mitni chal kod gwenge mamoko. Akala sani osebedo kama duong'. Wagombo nokelnwa kata bank moro moloyo ringo dhi Bondo kata Kisumu, okelnwa bank moro Akala ka ma kata kwanyalo kawo loan to koro ok wabed gi weche mag dhi maboyo maboyo maboyo. Moremo kaka jakala en mana expansion mar ndara. Wa expand nwa ndara mondo weche mag pi bende omednwa. Gik mwaremo ei Akala kae, mokwongo wan gi osiptal kaka nasewacho, to thieth to ok ber ahinya iye. Yore mag yath bende onge. Mago e part maneno ka aremo ei Akala ka, ma ka sirikal mar county ma Siaya nyalo miyowa thieth makare e Akala Health Center, wanyalo duoko ne erokamano. Gima waremo ei Akala ka Nyasaye nyalo yie, ted wayudo bank. Ma kaduok gernwa bank moro ka ma ka watiyo, to wayudo ka tieko godhiambo titere bank. Nyalo bedo maber nikech nitiere gaidi, mine gi uso to wuok kamolewo. To ka giluwo yo tiyudo kimayo gi pesa. Kata kawuono tong' moro koma siling 15,000 ka biro chiro, to ka wan gi bank ka to odhi osoyo to koro bedo nono. Koro wagombo Akala otere e ngas mamalo matin, kata konyalo bedo rang'iny mar town. Nyakwaramogi, mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenroni mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo, kata ka iwinjo, kata ka ikalo kama ondik ni Akala, to ing'eyo gimomiyo Akala nobedo Akala. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana kae e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.